Machiegni kendo nyakoro mgajuang chenro Indatil wadhi mbele gi weche manyien. Kambi mar KOP Migori maong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company Miwasco ochako chenro mane ni ji matiyo kod pi magichiwo duto bedo kod mita kaka yo mar geng'o lal mar omenda mathoth mathoro wuok kuom pi ma ok ochul. Miwasco ochaka pedha ne joma otudo pi ma onge mita magikoni osebedo ka kelo lal ne kambino. Joma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Lipot mar kamiti mochuno kaka omenda jopiny tiyo godo maonge ka public account en investment committee mar Bruma Migori. Lipot manogol higa mar 2014 ne oyango ni kambi KOP mar Migori Water and Sanitation Company kata Miwasco ne owito omenda mar milion 16.2 kuom pi magichiwo tok chul e higa mar 2012 maidendo kaka non-revenue water. Lipot ne oyango ni 48% mag pi mane oke kod kambini ok ne ochul, gino mane okelo lal mathoth ne kambini. Tend kambini ma Miwasco wacho ni nyaka sani giseduoko pi malal nyaka 43 mabende to pod nitie malo. Sure that all our customers are metered. We are having a campaign where we want to do 100% metering. This will help us in knowing how much water we are distributing. We want to know the billing that we are doing. Kalure kod chike mogol kod bad migaono mangi weche go mag pi e pacho kae. Water Service Regulatory Authority kata WASREB kembe mag pi ok onego wit pi malo 25 madhongere dendo kaka lawebo non-revenue water. Pi mathoth malal ma kambi ma Miwasco ositudi kod kuo mag pi, jogo matiyo kod pi to onge mita manyiso pi magitiyo godo kod midhiero mamoko mabende koro kwako dak KOP maro yani. Marwa mar pi en system machon. Koro wan gi pipes machon masiko barore kendo chwero pi. Koro mano chando wa ahinya. Maduong' masani thago wa en intake kama pi donjo godo mwatiyo godo. Osiko kethore. Ma dwe maro 8 kata dwe maro 9 idhi lose mondo koro wabed gi pi madonjo seche te. Kata sani nyocha ineno kwa nyiso jowa ni pi samoro ok bibedo ma regular. E okang' mane kambini ok owito omenda ma osebed ka ikelo kod gik mopogore opogore ma oting'o mitas komok ti kod jogo eko mabende do pi to kotudgi kod mita. Kambi mar KOP mar Miwasco oyudo mitas mag pi maromo 3,514 manyien ka kuom bad migaono mar piny owacho maonge ka Victoria South Water Works. Nitiere jok mano connect ne gi pi, no chom ne gi pi higni kata 10 mokalo to gin gi mita matiyo ok ti. Koro wakelo ne gi mita maber manyasani ma gibro tiyo godo mabro konyowa mondo wang'e billing mwatimo. Director mag kambi KOP ni ma Miwasco Sam Nyandiga wacho ni nyaka sani gintie kod ji maromo 2,000 ma otudi kod pi to onge mita. Kambini nitiere kwan mathoth mantie kod mitas tok ti, gino mosemiyo kambini ok choko omenda maromre kod pi magisibiro ka gichiwo. Wang'iyo ni joma onge mita kae e Miwasco ka gin karibu ji 2,000. Koro jogi kwarwako negi mitas te to wabro ng'iyo ni to koro wabro yudo pesa adi in the first month and the second month. But wang'eyo ni kwa timo mano to revenue marwa dhi malo. Tend kambini ma Miwasco bende wacho ni pod gidhi nyime kod kedo kod midhiero kaka kuono mar pi mabende osemiyo kambini mar pi wito omenda mathoth. Chiwo ng'uono gima noluongo ni amnesty ne jogewa. Amnesty nwayudo dhano manobiro mowach ne gin yande gitiyo gi pi to ok gichul. Then bang'e no wasebedo kwa timo crackdown. Koro after every 2 weeks watimo gimiluongo ni targeted arrest. Wang'iyo ni ng'ane tiyo gi piwa to wadhire to en wamake to kwasemake to wagoye fine maduong'. Fine migoyo ji ka maximum en 100,000. To waseng'iyo jogewagi nwasemako ji madhi karibu 8. Nyaka sani ji maromo 7,600 otudi kod pi e kaunti ma Migori. Kata kamano kuom kwanne mana maromo 5,000 kende ema chulo pi e dwe ka dwe. George Juma, Ramogi TV, Migori.